Gimano heni tende duon mochung ne pur mar majand chai pachoka KTDA. Oyango ni giseyudo tana 30,000 mar mbolea magito jopur mag majand chai pachokai. Kado loso e wath ma Mombasa bango mar mili moting'o mbolea no. Jakom KTDA Chege Kirundi ne kata kamano oyango ni mbolea no ne ochopo modeko kopogore kod singo mane gichiwo ne jopur. Okoni mbolea no koro ichwalo e kembe duto 71 mag KTDA pachoka mondo mi ochop ne jopur duto mag majan chai. Eko chak ti kodgi e puothe mar bero yuto mar majan. Tumewahi kuja Mombasa kuangalia ile consignment ya kwanza ya 30,000 metric tons ya fertilizer. Ningetaka kusema kwamba hii fertilizer imechelewa, lakini ningetaka kumwahidi fertilizer ya mwaka ujao tutaileta mapema. Tuna viwanda 71 zile itapokea hii fertilizer. Kwa hivyo wakulima wote wa KTDA watawahi kupata hii fertilizer. Kwanza ni 30,000 metric tons imefika Mombasa, na kuna zingine zinafuata kwa sababu fertilizer hii yote haiwezi kuingia kwa meli moja.